Jopuonj mar kit somo mar STEM e pachoka ogolo ywak ne migawo mar somo mondo oketie tim chenro mabiro konyo dino bugni mapod nie kit somo no mar miyo gi ng'iyo kod tije mag lwedo. Jopuonjgo eko e romo margi mar tiegruok kendo jiwo kit somo no manotim e boma ma Nairobi owacho ni nitiere fuok maduong' e kind somo mar klese kod mago mitimo kod lwedo e sekta mar STEM. Ginyiso kembe ma pachoka mondo ikre mar rwako jopuonjre e sekta gi mar keto e tim gik mipuonje kilese e seche ma gidhi nyime kod somgi. Romo no nokelo kanyakla jopuonj mag STEM, jopuonjre kaachiel gi weg kembe. So how can we create a space where the teacher is also continually learning to be able to impact positively on their learners? And that is a very important aspect of this convening, to empower the teacher in the industrial knowledge and also in the workforce development. So by the time they sit with the learners in the class, they're not only thinking about the grade and only thing, they're thinking about how that learner can fit in the world of work in future. When you talk about nuclear reaction, where we are talking about atoms and this kind of thing, students will be able to see how this physics actually is in operation, because with the nuclear plants you see physics and chemistry coming together to work to generate electricity, and that will be a practical aspect of